No gie sechegi nikech kata mana e kinde mosekalo jatelo wasebedo kwaneno kata mana kigoyo debe mano ne sirikand William Ruto ahinya ahinya weche mago mag uledhi miluongo ni tutam makamagi dongruok ma kaluo dilosi kotenre kod ang'o ahinya ahinya kotenre kod mano. Ing'eyo wan ing'eyo ni wan e ODM Sharon kendo an aja ODM mateni kata kiweyo ODM an ki kata ki sani kikwano jotelo mag jaka piny Luo sani my generation kiweyo jodongo man mbele wa ka kiwe golo Orengo gini golo Oburu and Nyong'o our generation onge ng'ato mosebedo manosebedo gi jakom Raila ma higni mang'eny moloya. Achako tiyo gi Raila Amolo Odinga ka ja higni 20. Nyaka nyo oweyo higa mwantie ni. Omiyo ang'eyo gima ne jatendwa dwaro kindego te. Ang'eyo kabisa. Kata ka pok adonjo e ODM, ODM ema nyoro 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 ni. Ne wan kode e Ford Kenya, in fact Ford, wadhi e Ford Kenya, NDP, LDP. Eka waduogo e ODM. To jakom Raila Amolo Odinga neno believe, mana kaka an abende believe, ni political party en a very important tool in democracy. To political party ichako kata iloso mondo o compete for power. Political party moro amora e piny mangima iloso mondo okaw loch mar piny through democracy, through democratic process ma en yiero. Inyalo kawe kendi as a political party or inyalo kawe kuriwore gi parties mamoko. Emomiyo kinde ka kinde ne wadonjo e coalitions. Omiyo kata sani ok an gi luoro mawacho ni our best bet, our best chance mar loso sirikal kata bedo e sirikal en ka wadhi mbele kod riwruok man kod party mar UDA. Nikech seyo jatelo osebedo, ang'e ni osineno.